Aneno kanyo ka weche thoth ka nyakwara Mugajwang' kendo wabro go mbaka matut ahinya. Fred, iwinjo kaka jopiny owuoyo. Senior imbe iwinjo kaka jopiny owuoyo. Ing'e ni VOJ adwa wacho ni nitie gimiluongo ni Ward Development Committee. Kaka ikoni ward niluongo ni Kagan Ward. Kagan Ward. Kagan Ward kanyo, Ward Development Committee ema onego bed ni bet piny to wacho ni hik omenda mar 2025 gi 26 ni wan kaka jo Kagan Ward wadwa ni sirikand county otimnwa achiel ariyo adek to onego bed ni girado regularly mondo gi assess ni to bende gik mane wawacho gi timore to ka giseyie ma giwinjore timiyo MCA mari to dhi godo assembly sama iloso budget cha to MCA to chung' to koni wan kaka jo North Sakwa Ward wan wang'ni wadwaro ni county okunywa borehole borehole achiel oket Ajigo Primary School moro oket Ndira Primary School moro okuny Baropuk Primary School moro okuny Bondo Township kamano kamano mano e kaka devolution onego bed ni tiyo to ma wan godo kawuono ni budget iloso e county tikele samitimo budget hearing public participation ma bende public participation no sama obi timeno eka jopiny rado gi budget gi no ok obed circulated chon ok obed kata translated gi dholuo mondo japiny ong'e to ka jo county ka obiro ndalo moko kamoro ok abi wacho ni kanye ne nitie public participation to kanobi to pang mkati to pang soda crate koro idonjo tisign tibet piny tikawo soda madiabani to gi boflo full tibet godo piny bed ing'e ni signature mane jogi osign kadonjo Chalore. to ka ginyamo mkate to gi soda to bang'e owach ni notim public participation mar budget kanyo nyisi ni mahino bende ok ketie public participation mar winjo pach jopiny na adiera ma e gima jopiny wacho gima notimore Nairobi ka e manomiyo Ruto golo finance bill nyomiyo counties mang'eny odok chien to kwayona en ni japiny tok chenro ni dhi penjrie ni to jomage mabetie ward development committee marwa ma wardwa nikech mane kaka wabro chako bero gini nikech kok watimo kamano to kendo higa manyien obro mana bedo sigana higa maluwe obro mana bedo sigana ma nyaka jaluo wach ni to kara gini nokel ni konya to kane berne so wachakie kwachako penjo ni to ward development committees jomage manitie to girado kanye to gikawo pachwa kaka wan e ward ni nade mane kwabro tego devolution Erokamano ahinya.